Oimore nya Ramogi erokamano kuom kete e Ramogi TV odhiambo makawuone chenro mara ng'ichwelo kodong ndalo 60 to piny Kenya dhi e yiero maduong' mabiro bende odiochieng' makawuono od bura mamalo en mano ma iloro ayanga mondo mi jod buro dhi e weche goeko mag manyo ombulu. Wantiere kod mathoth ma waikoni. Mae od bura manochako matek kabisa makata higa mokwongo wawita kapod wagore gi jo Juplika. Hai kwa duogo mwa settle koro mwachako tich. Up to now wanyalo wacho ni wase handle over 300 bills. Jood bura obago twak mogik mar loro ayanga od bura no mar 12 kagi korene yiero maduong'. Dul mar IEBC otemo masinde mag oro duoko mag ombulu e yo manyasani ka dul no wacho ni masinde go ni kare. Our fight to recover grabbed land has got a major boost after we successfully recovered a prime land measuring 1.5 acres. Tend County ma Kisumu oduokne lo maromo eka 1.5 mane ji giwegi okawo kinde mane boma ma Kisumu pod en alensi. Oimore nya Ramogi Ajwang bende wakao thuolo ni mare rwako ayanga nyawadwa Emmanuel Ochieng mayande okawo yweyo mare machuok machiegni. Kao kamano machiegni e weche manyien nyinga Simfros Okinda. Nyinga Ochieng Emmanuel jaloko marwa en Belinda Adhiambo. Pari nyalo tudri kodwa achiel kachiel kokale namba ma tudruok mar 2360 kati odwa achiel kachiel kokale Facebook page marwa mar Ramogi TV to kod @Ramogi TV mano Twitter. Kawachako eni campaign mag Azimio la Umoja pod ne odhi nyime e gwenge mopogore opogore kata odoko ni Raila Odinga kod jalupne Martha Karua ok obago romo. Jodito mamoko mag riwruogno ne ocholo campaign magi mag jiwo mbi mar Raila e konde mag Kenya. Kata obedo ni ogai mar Azimio One Kenya Alliance Raila Odinga ni e pinje maoko kendo jalupne Martha Karua to ne okawo yweyo madundo. Moko kuom jodito mag Azimio ne okawo thuolo maluorore ka gikacha ka gimanyo ombulu. E kaunti ma Migori e romo mar ODM ne oyuorie gi jotelo mag Azimio la Umoja ka jagoro maduong' mar Azimio One Kenya Alliance Junet Mohamed ne okwayo IEBC mondo ne ni register mar jogo ombulu ni kare kendo onge chochni mabiro betie kochopo saa mar yiero. Tunataka Chebukati uhakikishie sisi ya kwamba register ambayo tutatumia katika uchaguzi hii inakuja tarehe 9 is a clean register, and everyone who will go out on 9th of August to vote for Raila Amolo Odinga will find his or her name on the register. Mukisa Kitui mabende enja kanyo mar Azimio la Umoja to kwayo ganda duto mondo neni kochopo tarik 9 dwe mar 8 to onge ng'ata mabiro dong ma ok oluto ombulu. Nyinyi pia muanze makanisani kwenye sehemu mbalimbali declaration kwamba on voting day thibitisho kwamba umepiga kura, itahitajika kuenda pala watu wengine wapo. Komachielo Governor Manarok Ole Lenku ne otero campaign e gwenge Manarok kotene kod Senator Manarok Ledama Ole Kina kod jotelo mamoko. Negi singo ne oganda jo Masai ni tenda Azimio ema biro kelo negi lokruok makare. Raila akipanga siasa yake ya taifa alitupatia sisi jamii ya the Ma cluster ambaye mimi na kina Kenda kina Ledama tulipewa nafasi ya kuiongoza. Kama jamii hiyo utambulizi tumefurahia, tunashukuru na tunasema itakuwa taratibu ya siasa kila wakati mpango wa taifa ikipangwa, nafasi za serikali kuu zikigawanywa, tunataka pia Ma cluster ipate haki yake. Naambia Wamasai wote Kenya nzima ya kwamba the only person mwenye ataweza kutusaidia sisi na asaidia hawa vijana wote ni Raila Amolo Odinga. Hakuna mtu mwingine. E county Makisi board maneo yangi mondo tele campaign segwengego koro seikore mar chako ayanga chenro mag neno ni Azimio oyudo ombulu matara kowuok e county no.
Jaod bura ma Dagoretti North Simba Arati emane otelie chenro mar chano campaigns go, kama ne ojiwo jokanyo mar bodno mondo chak tich mapiyo piyo kendo ne ni Azimio oyudo mbulu mathoth e gwengego. And commission the board to deliver on mandate of 1. Coordinating the activities of Azimio on the county. The prime function includes the forthcoming visit to our county by our two excellencies, the President of the Republic of Kenya, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, and His Excellency the 5th President Raila Amolo Odinga next week. Popularizing, mobilizing, and securing the landslide victory for the 5th President. Odong manandalo prauchiel kende to jidhie yiero maduong' kakoro kweth duto mag siasa timo duto manyalore mar neno ni gichoko mbulu mathoth e yiero no mar tarik 9 dwe mar 8 higani. Chenro mag iko kendo bago twak e kind jogo malaro kom ten piny Kenya medo mako mach seche mar riwruoge mopogore opogore keto kokgi e winjruok. Winjruok no manoketi e kogno kinyi makawuono oriwo riwruok mar jofwambo, jochung weche, weg ute fwambo, riwruok mar Ispak to kod Usawa Agenda. Jochung ne chenro no wacho ni ikruok ni tielo mogik e wi twak mibiro bago dwe manyien. We are confident that the debate will be much better than what we've had in the last 2 debates, and we will be communicating to you the dates, the specific dates, but the dates will be in the month of July. We'll be communicating to you when the debates will be held for both the President and the Deputy President. But the most critical thing is that this debate gives an opportunity to the candidates to talk to millions of Kenyans, wherever they are in the world, and to share their dream, to share their vision and what they would like to deliver to the Kenyans once they are elected. Keen to ensure that every candidate gets the coverage that they deserve, gets equitable coverage, to make sure that their manifestos, the issues that they stand on, can get to the Kenyans and can get to the voters. I'm sure the details will be coming much later from the Secretariat, but the interest of our newsrooms is to make sure that we have a professional platform managed by professionals. Kawadhi nyime ene yuarruok manie kind jochung' manie riwruok mar Azimio la Umoja e gwenge mamoko koro sani miyo duond bura ka duond bura loso ode mar neno ni ok gidong' chien e kwan jood bura. Jokanyo mag ODM e gwenge mag Migori kod alwora ne obago romo Migori malalruok kendo jiwo chenro mar goyo mbulu ne ODM kende motisi ni 6 piece Jojuma Nigilerno. Romo ni maduon bura mar ODM e kaunti ma Migori mane okelo kamoro achiel jokanyo mag patini ma oting'o jogo mowamlo dhiolar kombe mopogore opogore kod otikono mar ODM jotend patini kaachiel kod jotelo mawuok oko mar kaunti ma Migori mane obagi alapno mar Soni ne en mano mar ng'iyo yo mar tego patni mar ODM kaachiel kod manyo mbulu ma otelo ni yiero maduong' mar higani. Leo wako hapa wanataka kududanganya, muende museme 6 piece. Mimi ni kiongozi, mimi ni mwanasiasa, nikiwa hapa nje lazima nisikize ground. Ndio nijue nikitaka kusaidia baba ground inasema aje iko hivi. Then how do I go about it? Lakini tukidanganyana ati kila mtu akienda anza 6 piece, utaenda mali upate ni ngumu kuuza. Josiasa mabendo oyudo tikono mar ODM to iwacho ni okosebedo kasira agenda mar ODM e kaunti ni ma Migori beno yudo siem e kinde mar romoni. Cannot tell us that you want Raila to be the president yet he doesn't have foot soldiers. Wengine hapa wanajidanganyana. Bila Raila wangepata hata bunge. Nikikwa tugre ni ng'ato dwa uondore ni koro MCA mar chama moro dwa bedo maber molo Raila. Weuru Raila emabed nyako maber molo nyiri te. Seneta ma Migori Lakto Chila yako mane otelo ne jokanyo mag ODM e kaunti ma Migori ne owacho ni kaka jokanyo mag ODM nyaka koro gibed mana kamoro achiel e kinde ni mar manyo mbulu. ODM ndio chama na sisi ndio wana wa ODM. Bila ODM ukombozi ya mwisho ile tumepata hapa Kenya, sana sana ukombozi wa haki hatungeipata.
ODM ndio ile chama ilipigania ugatuzi na zote tukapata ugatuzi. Jabu na maugunjo pia wandai wabere ni chopo neo kwa jokanyo mag party mar ODM monokrochi umotegno elanda agenda madun budani. Ingawa tuko ndani ya Azimio, lazima tuanze kwa kuimarisha chama chetu cha ODM. Moko kuom josiasa wabende osebed koyangi kaka mago moksira agenda mar partini eyono makare bende ne osingo niko chakre kawuono koro gidhi siro agenda mar ODM. Abro uso 6 piece amalo karaila nyaka mwalo kae. Kumaromo ni majo kanyogo mag ODM agenda mar maduong en ng'iyo yo mar tego party mar ODM. Jokanyogo mag ODM koro singo ne gibiro tiyo e twech achiel. George Juma, Ramogi TV, Migori. Doho abich oseketi tenge mar biro yalo jok ma itudo gi weche manyalo nyayo sigu e kind oganda e kinde ni ma piny Kenya ikore ne yiero maduong' kata bang' yiero. Ma oler gi jatend duol mochung' ne neno ni jo Kenya odog gi kwe e twech achiel NCIC ma bende ne ochako chendono. Koloso e kinde ng'ado rieko ne mine kod rowere mawuok e kaunti ma Kakamega kod Vihiga, Ocharo koni NCIC komakore kod obila osechako timo nonro maling'ling mar yango kweth moko mag jomaundu koting'o mar nyiri 18 ma ichichgo ni chano kelo koko e kinde yiero mar tarik 9 dwe mar 8. Na juzi mliona ya kwamba Chief Justice amejitokeza ili kufungua koti 5 ambayo itakuwa specialized court na itakuwa inahusika peke yake na mambo ya hate speech. Tunafurahi kuona ya kwamba hao magistrates wote wamekuwa trained vile watakuwa na handle hate speeches, na tuko na matumaini sana ambayo tutaweza kuendelea vyema vizuri. Na pia juzi mlisikia ODPP alisimama kwa media na akasema ya kwamba ameset aside 142 prosecutors ili watakuwa wanajihusisha na kesi zetu na watakuwa na focus kabisa ili kuona ya kwamba process yote imeenda vizuri. Na tumeweka hata regional coordinator wetu ambaye ni Edwin Kilong. Tumedevolve, yani sasa tunataka NCIC imekuja sasa karibu na watu wa Western, maana sisi tuko pale Nairobi, hatutaweza kufanya kazi bila kufanya kazi na wengine. Kwa hivyo wale wote ambao tunakutana nao tunataka wawe kama ambassadors wetu. Tunataka tuwe na watu wengi, maana sisi kama NCIC hatuwezi kufanya kazi kivyetu. Lazima tujaribu kutafuta wengi ambao wataweza kutusaidia. Hata katika Biblia Yesu alianza tu na wanafunzi wachache, lakini mwishowe saa hii ako na maelfu. Od bura mar 12 loro chenro mage kawuono yanga mondo chiw thuolo ne yiero ma tarik 9 dwe mar 8 higani. Jod burago mane odonjo e apis bang' yiero mar 2017 koro wuok ayanga e od burano bang' tieko thuolo margi. Twake obagi e od bura kanyo mogik. Jatend jod bura mathoth Amos Kimunya e twak mare mogik e od bura opako jod bura kuom puodho paro mag chike 140 kuom paro mag chike duto 342 mane ochwal e nyimgi, kachiel gi medo pok mar omenda ne piny owacho mag counties. Mae e od bura manochako matek kabisa, makata higa mokwongo wawita kapod wagore gi jo Jublika. Hai kwa duogo mwa settle koro mwachako tich. Up to now wanyalo wacho ni wase handle over 300 bills. Ma 150 kuom bills go watika kabisa, mamoko are enacted into law now. Koro gima anyalo wacho korka bills ma anyalo mamora ahinya en bill mar community health workers. Magi jok madhi ketonwa baba care to ne onge recognition moro mane timonegi, bende ne onge ng'ama nong'egi. Koro bill manchwa kale no dhi form gimoro ni council ai gibedo recognized. Council no dhi keto training ma ng'ata ma iluongo ni community health worker, kata obed Garissa, kata obed Ndhiwa, to training chalre, uniform chalre, pesa be imiyo gi machalre. Wakati tulikuwa na janga hili, haswa janga hili la mambo ya corona, tulileta bajeti ya ziada ambayo ilileta hazina
ya kusaidia wafanyabiashara wetu, ya kuteremusha ushuru ambayo ulikuwa unatozwa wananchi wakati tulikuwa na mambo magumu sana. Mimi hiyo ndio nakumbuka ile ambayo sisi kama bunge tulisimama na tukasema kwamba VAT lazima iteremushwe na taxes zingine ambazo zilikuwa zimewekwa, kodi zilikuwa zimewekwa, tukateremusha. Nyakora Mogejwang bang lipodno wakawuoyo matin waduogo koda weche mathoth kikidhi mabor. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Have doo-doos taken over your home? Get Bolt and get your home back. Unlike other insecticides made from toxic synthetic pyrethroids, Bolt is made from 100% natural Kenyan pyrethrum, making it gentle on you but deadly on flying and crawling insects. When doo-doo strike, stop them dead. Get Bolt insecticide today. Introducing BimaTap Comprehensive Cover from Direct Line Assurance. You can now enjoy a 1-month comprehensive cover for your personal motor vehicle in a few simple steps. Dial *487# for insurance. Chagua BimaTap Comprehensive. Enter your vehicle number plate, ID number and name. Enter the estimated vehicle value. Then select the start date. You'll get your cover as soon as the payment is made. Get your BimaTap Comprehensive Cover today. Direct Line. Every day is sure. Baba kiye itaya, Baba kiye itaya, Yesu kiye itaya. Hello jotich ruoth. Amoso uni ruoth opaki, nyinga Kristi notingi, mondi yud skiza tune mar wendni di mana *860*4 *418#. Ramogi TV, od jower duto. En kongo minyio gi pesa ni 50% donge basic. Bwana bingif gimaen 50% en. Pesa mange pesa be pesa. Adwaro mana Yesu, osiep maber pindi duto. Yesu kompesa na. Chung kod wende mag pako Nyasaye, ngeso ka ngeso gokinyi, kod injili mapuonjo, gwedho, kendo loko ngima. Chik mana iti ne duond polo. Koa kuom jotich Nyasaye mowal, makelo weche mag geno. Paka malik madongo waseneno ka jawaro chungo. E thuolo ma samoro ji oseparo ne ok nyalore. Ruoth Nyasacha e ruodha. E injili ngima, ngeso ka ngeso, saa 2 okinyi, e Ramogi TV. Gik masiko timore ngimane, miyo bedo gi penjo mang'eny. Anyalo timo ni gima rach ahinya thapki. Nono nyalo bedo jasiki maduong'. Kabe onyalo bedo gi mor e ngimane. To hera ma en go kuom jode, miyo otemo umogi gi yore te. Ing'e ni kawuono thapki ochako miyi ngima machielo. Akwai ni ikonywa wate. Thapki, wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 e Ramogi TV. Machiegni Nyakoro Mogejwang erokamano kuom medo kete e Ramogi TV. Kar yudo thieth maduong' ma Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital e boma Kisumu
ogoyo okang' bero yore thieth ahinya to mago mag timo bero ne jotuo. Mabiro bang' timo bero ne jotuo 38 kendo moyudo resruok. Millicent Adhiambo miyowa ler mathoth. En mor bang' tich matek. Ma en bang' laktache mag bero mawuok e kaunti ma Kisumu kaachiel kod maluom kowuok e pinje maoko tiyo kanyakla e timo bero manyocha odhi maber ne jotuo 38. Mago bero mag wich lombro e kind bero mamoko. Nyasi mar dhialo kendo goyo erokamano ne okang' makamano ne otelie kod gavana ma Kisumu Ngire Peter Anyang' Nyong'o gi jatelo maduong' mar osiptal Dr. George Rai. Dakteche manochako program manotelo ne program. Koro an achiel kuomgi to gi Dr. Victor Awuor mani Columbus, Ohio, to gi Dr. Timothy Ogutu mani Dusseldorf in Germany. Koro wane mane wabet piny mwaneno ni rieko ni onego wakel dala. Nitie joma ng'eny manobiro gi hinyruok mag spine mage. Koro otimnegi bero ma a lot of them ne nigi pressure enough. Mogol pressure no enough. To pressure ka in gi enough to in gi rem ma ok tugi. Chalo rem mar lak. To kosegol pressure no to rem no lal kuomgi to kendo giwinjo maber ma kata kiwuoyo kodgi to wacho ni nyaka nyo yange koro rem no olal.